twak e chenro mar Mbaka Oromo ka wawacho kanyo ni ero loro kaburi ma Lang'ata tiende nang'o ka montiere kar kae kata e Nairobi koro manyo kuonde mamoko ma koro inyalo ike oganda. Twak ma pod wan go kar ka achiel kachiel nyakwa Ramogi Jwang' wan ka kod wendo welo ma bende wadhi go nyime kaka watwak kodgi achiel kachiel. Adhi ane kaunti ma Kisumu kama dani walos ka kod Abala Wanga. Idoko maneja e kaunti ma Kisumu kendo penjo pod thoth ahinya kaka bombe onego bed ni irito kendo kitayogi e yo makare, weche mag iko kaachiel koda ka yore mamoko minyalo bed ka itimo godo weche mag iko. Wawinjo kanyo paro mawuok kata kuom joneno ma oro ote kar ka ni bende wan kaka oganda ma joluo ka chopo kaluo bedo matek mondo mi oik ng'ato bende dala Yore mag wang'o maiti bende en moro minyalo kaw, kata mano mar cremation, e weche mamoko manya bedo kar kae ma ogandawa nyalo rwako mayot nikech bombe to medore, bombe medo mana dongo e konde mopogore opogore. Mondo mi tabu abila mabiro ma Lang'ata ma koro sani oganda penjo ni ero public participation otim kanye, parogi nochok kure, magi duto onego bed ni imako gi kure. Erokamano kabisa. King'iyo piny mangima, nitie gima iluongo ni urban planning. Urban planning nitie gima iluongo ni land use and physical development plan. Onego lose bang' higni 10 ka bang' higni 10, moko bang' higni 7. Nyocha an Singapore. Kendo asewuotho e cities mopogore opogore. Singapore enie top 10 of the best planned cities. Nitie city masani globally bedo admired te e piny piny mangima ma ji ohero kaka plan iluongo ni Brasilia in Brazil. Nobedo planned, notimne chenro nikech capital city ma Brazil, Sao Paulo gi moro ni Rio de Janeiro nopong'. Koro ne gidwaro kaka jo Nigeria nowuok Lagos modhi Abuja. No olose ma en gi cemeteries ma pod bro bet over 200 years. E Kisumu ka wan nyocha eka nyocha bang' Professor Nyong'o kane osebiro nwadhi e gima iluongo ni New Land Use Physical Development Plan mwadhi bet go for the next 10 years. To Land Use Development Plan mwadhi bet go no nitie gima iluongo ni Kisumu Master Plan monego bed ni dhi tayo city ni for the next 50 years. Emomiyo ineno kwariembre gi ji mondo wanyisgi ni kae town ni koro opango kama. Wase create gik miluongo ni growth nodes. Nyaka ine ni city nigi parks. Nyaka ine ni city nigi cemetery moromo for the next 100 years. Nyaka ine ni city nigi chirni. Nyaka ine ni city nigi shopping centers. Decentralized city. Emomiyo pod awacho jo Nairobi ok inyal loro Lang'ata cemetery kikia kuma ji dhi ike. Ok inyal bukri ni ji idhi wang' cremation. Mano ok culture mar ji. Mano culture mar Wahinde. Wan kodgi kae. Ja Africa kata ja Europe gi believe e burial. To Lang'ata cemetery no koro biro lokre kaka cemetery museum. Nairobi sani nigi population madhi mana million between million 7 8. Iko weekend sani kidhi jomotho midhi ik this weekend ng'eny malich. Lang'ata kanyo nadak machiegni kanyo. But Galeria kanyo. En kuma kochopo Wednesday nyaka Monday nyaka Sunday en aena iko. Koro kitamo ji iko kanyo sani to pok nyisogi kuma gidhiye aparo ni mano koro dhi create a lot of problems. Koro paronwa jogo timono nyaka ging'i diriyo nikech nyaka gine kaka gitiyo gi Lang'ata briefly kapod gimanyo kama idhi ike ji. To kaduogo Kisumu, Kisumu chenro mare koro opogore kabisa. Opogore nikech en boma ma koro osebet third largest city in Kenya. In fact, we are rated the most clean city in Kenya. We are second clean city in East Africa to Kigali. Kigali orimowa. And even Africa ong'enwa ler. Koro ok adwa wacho ni iko oyaye en littering the city with graves. Mano is true. Nyaka chenro manyicha wasepuodho nyaka koro lu nikech wan gi plan mar expansion of Mamboleo Cemetery. Wan gi plan mar keto cemetery ariyo moko kendo. E koro kwasepango boma mwapango kamoro amora maber, to adwa nyisi ni mondo boma ogerre, gimiluongo ni utilization of land ema gero boma. Lowo no nyaka bed ni inyalo chula rates. To nyaka bed ni sama idwa gere taketo plan approval. Koro land value, miwacho ni land use, land value ema gero city. Gik moko ni neno ni ji traders chulo kia single business permit mago ok ger city. Kama iyudo rates maber mar tax magero city en e lowo. To kikawo lowo kaka nami example an economic lowo mosebet e CDB man gi economic value tiike iseike relatives karibu ang'wen kata adek. Koro biro chuni ni chieng' moro ius lowo no. Ng'ama biro gombo nous nonyiew lowo no gi liete momuon kanyo moket ka mausoleum onge. Kata konyiewo to obonyiewo gi value mapiny. Kiwuotho Kisumo ka kiwuotho Nyalenda iyudo ayuda liete. Kidhi Dunga liete. Kidhi Manyata liete. Kidhi Bandani kata sani ji pod iko Bandani liete. Nyaka Migosi kuma iluongo ni CBD koro liete. Nyaka Mamboleo giri kuondgo kuma ji gede maber liete. Kanyakwar kuma wasedare ji mondo gidar momigi pesa gidhi ged kuo tinde giduogo kendo pod ka ji otho giiko kuondo liete. Neno. Koro mano gima nyaka wa stop. King'e ni idak e town to thuru kuma nimanyo ni ok inyal manyo midhi ike tidhi ike e cemetery. Nikech iketho value mar lowo no. And then ok inyal kata chulo rates for the city. Koro kata ka ng'ato dwa biro Dunga kacha, oneno lake front, ja Italy mar obiro kata ja Israel mar obiro, odwa nyiewo lowo no mondo oger hotel. To in iseloko kanyo dala miseike ji e liete. Koro ng'ato dwa muko kuondgo dwa gero hotel, in koro eka liete opong'o kanyo. Emomiyo boma kosechopo to nyaka ayie gi Nairobi nikech Nairobi gionge gi iko mar ooyaye. Kisumo ka jogo ok winj wach. Chopo kama koro nyaka wachun gi kabisa. Biro chumo kama koro wachun gi mwanyisgi kata sa iko go ni kauru maiti udhi ike cemetery. Nono to dhiuru thucheu. Uik gi thucheu dala kucha. Mano koro nyaka timre. Mana kaka Nairobi. Nairobi ok inyal tho ika ika kamoro amora. Emomiyo nyocha koro cemetery mar Lang'ata no ne konyogi. To kata Kisumu kae be koro wan cosmopolitan. Wan gi ok joluo kende. Wan gi kabila mopogore opogore. Wan nyaka gi Wahindi odak ka mang'eny. Be ochumi mar opogore mang'eny. Koro nitie joma wang'o dend ji. Nitie joma cremate. Nitie jo Islamu be ng'eny ka. Nitie joluo gi tradition. Ang' ichak nyiso jaluo no chak wang'o dend ji kae. Kata Nairobi kuma nitie no. Ang' ichak dhi ji kibere nyisi ni wang'o dend ji. Ok ibo riembi ni idhi wang'o dend ji kae. Jaluo ok mar cremation ok mar joluo. Mana ka ng'at moyiero nodwa nobed cremated. To bedo cremated. Wan kae we believe in burial. To bende jaluo ma deep o respect the grave of a relative. Gilumiyo luor makende e liend kama oikie, kata kama niike mamau, kata kama niike babau, kama niike babau. Emomiyo gitimo rapar, gisomo misa mopogore opogore. Ok ikawe akawa ka choke mowit kamoro. Asewacho ni Polyview mineno Kisumu kae ni, kanyo ni kaburini, kanyo ni ike ji. To jo councillors nokawo mopogo pogo mopogo mo subdivide plode go. Ne gimuko amuka lietego ma gikunyo chokego ma giwito kucha ma gigedo kanyo malich. Gigedo kanyo ma ka jochiende go nyalo duogo to chien ochiene ji gini go. Koro nyaka Kisumu en third largest city. Nyaka jodak ma Kisumu ong'e ni wach mar iko ooyaye koro wawe. Koro nyocha wachako gi plan mar Kisumu City, wan gi kuonde abiriyo. Nitie kuma iluongo ni Chiga, nitie Rabuor, nitie Kibos. Mago nyocha wasedhi market ni dhi bet kuma iluongo ni kuond migede vibanda, industrial area. Midhi ket nyaka industrial park. Residents modak kuno, ng'eny gi joma biro tiyo e industries go, gi joma odak kuno. To wadwaro ni jomodak kuondgo ging'e ni lopego koro mar industrial park. Area go wan gi wards 14 mane ei city boundary e plan manyien ni. Mago ok wadwarie iko. Ok wadwar ni koro iika ika ni in gi dala. Dala ni no bang'e no biro lokore gimoro nono, biro lokore town. To Abala Wanga, mana Nitie kimedo Kondele. Mana kidhi nyime mana kidhi nyime mana leronwa gigi duto kapok aduogo e studio ma Nairobi kar kae. Giko kata ka telo pod biro bedo kapod in e city manager kata tok telo mari e kinde mabiro kaburi gi nyalo bedo ni chieng' moro biro pong'. Bende nitiere paro mar neno ni kinde ma achiel kata ariyo kata adek kata giduto gipong' nitie thuolo machielo mag berogi kata mag yarogi kuonde mopogore opogore kama gintiere. Iwacho maber kabisa. Wan kaka jo kaka jotend jotend county government gi boma. Tijwa en bero kaburi gi loso regulation gi policy iluongo ni standards of burial in a cemetery. E, nikech joma dhi iko kanyo ok gidhi wito awita delgo. Iwinjo ka osiepna ne wacho ni Pioga Mapinto noik Lang'ata. Nyaka bergi. Kanyo ma koro Kisumu nyocha pesa nyocha tin kuomwa lakini koro wasemanyo. Wadwa wacho gimi beautification of Mamboleo Cemetery. To wadhi create another nikech Kisumu nigi northern extension, gi eastern extension, gi southern extension. Koro each extension go dwaro cemetery. E, koro eastern extension ginyalo tiyo gi Lang'ata gi southern extension wanyalo tiyo gi yo Kogony. Wamanyo cemetery kanyo mwachielo maber, molos maber. And then gi standards maiko. Ok wadwa ni kuno ji gede ageda kiseiko tigero liel. Nitie model manyicha waseneno. Iko, e, o, e, onego bed cemetery ma ji chalo park ma be ji dhiye. Molos maber. E, mano in the next one year mano plan moro ma Kisumu. Emomiyo Nairobi dhi face a lot of problems nikech nonego bed ni in their geospatial plan margi masani land use nonego bed ni gise demarcate kata cemetery ariyo. Population ma Nairobi koro duong'. E, onego bed ni gin gi two extra big cemeteries. It doesn't matter the distance. To kolose maber nikech Nairobi koro duong' en gi en a metropolitan. En gi Kiambu giri e iye ka, en gi Thika giri biro biro e iye ka, Kavoko giri ni e iye ka, parts mag Kajiado. Koro nyaka girony cemetery ariyo madongo to gilos maber. E, to bende Nairobi sani koko mana kaka gavana nyocha owacho, onego bed ni ipoge into boroughs. Koselos gi boroughs to gibed gi borough boards and borough managers. E, koro nyalo control gik moko kaka kuond ma cemetery betie, manicuring of the cemetery, landscaping of the cemetery. Kanyo kata wan Kisumu pok watimo maber ahinya, to the next one wadhi loso. To mana ka koro wase stop burial mar ooyaye kamoro amora.